Mar Kenya jotugo manigi ng'ol mar wang' dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje mangima ma ibiro bagi kochakore wuok tich e piny mar Turkey. Jafwambo marwa James Opondo nolimo jotugo go e lap manyayo kama gitime orako ka chenro margi en wuok pacho ka en chieng' ngeso ka gidhi Turkey. Singo margi en timo maber moloyo kaka ne gitimo e tuke machal gi magi mane obagi e piny mar Kazakhstan. Okinyi mang'ich e alap tuke manyayo. Tim Kenya jotugo manigi ng'ol mar wang' kendo tugo tuke mag ting'o chuma chokore mar chako orako margi. Kapok gichako ting'o chuma, kapten mar Tim Kenya keto jotugo e lwet Obong'o Nyakalaga mondo oritgi kendo telnegi e orako ma kawuono. Tim ni timo ikruok margi motelo ne tuke mag pinje mangima ma ibago e piny mar Turkey kind tarik 27 dwe ni nyaka tarik 4 dwe manyien. Tim ni ma oting'o jotugo ma yawuoyi 7 gi nyiri 4 osebedo ka timo orako kuom dweche ka ting'o chuma e chiembgi ma pile ka pile mondo giting' nying Kenya e yorno makare. Jotuka gi ikore kendo agni na yiero yawuoyi matindo ma rembgi ringo manigi teko. Mang'eni gidhi timo maber Turkey. I'll say the team so far is good in terms of training, in terms of the hard work that the players are putting, and again in terms of the assistance that we are getting from the office and from our coaches. I can guarantee that the team is doing quite well. Tok yudo midila 35 e piem mag pinje mangima mane obage piny mar Kazakhstan dwe mar 4 higani, jotugo ka achiel gi jotelo e riwruok mar Kesavi lero ni ting' maduong' en medo midila kendo keto Kenya e rang'iny makare e kind pinje duto. The training that we have had now and the preparations that we have made, I can say that the team is very ready and they are very positive on the results. From the cooperation and the unity that I have seen from the team, we are expecting that we shall have a good performance compared to what we had in Kazakhstan. Mario Nakoth en achiel kuom jotugo mane oyuoro e piem ma Kazakhstan. Akoth lero ni kata odoko ni gin gi ting' mapek mbelegi, en gi geno ni jotugo ikre makare kendo gin kaka tim mar Wakeini gibiro rieny kolombo nyidendi ma bende nigi ng'ol makama mondo okaw okang' mar donjo e tukegi. Wuogoko wuothoni bedo kaka iriwori ji, kaka iromo gi ji miyo ibedo gi paro mopogore. Sani gin gi parono nikech pok giwuok oko, pok gimit jok machal kaka gin. Koro giparo ni samoro ngima gi ogik kanyo nikech pok giromo gi joma moko. En okenge mage mar riwruok mar Kesavi kaw mar chwalo tukegi e kor gwenge. Wasebedo kwa wuotho, koro wadwa ni kwaseduogo to kendo wadhi chako nwach trials watimo ga mana Nairobi, but wadwa ni wang' kwaseduogo waseikre gi president mar federation wadhi chako timo trials county level. Adonjo nyaka e kor gweng' kocha, amanyo nyithindo manigi ng'ol mar tielo kata mar wang', amanyo gym machiegni to awuoyo gi instructor to ang'iyo kaka nyathino nyalo chako training. Chuny jonyuol manigi nyithindo manigi ng'ol mopogore opogore jagore kendo wacho ni lek nyithindgi orumo. Ma ikwedo mokalo gi Kendrick Namal mawacho ni jonyuol omi nyithindgi thuolo mar nyiso mich margi. Donge kitimo exercising iswani medo konyo dendi, bende seche midhi represent country ni oko ok en nono, sirikal nyaka miye gimoro. Koro donge neno kiyudo ibedo independent, ok ibed ni tegemea jonyuol sana. Tuke ma wan go mopogre gi powerlifting, wan gi tugo moro miluongo ni goal ball, wan gi tugo moro miluongo ni showdown, ochal table tennis, wan gi tugo moro ni blind football, wan gi chess for the blind mar jomok nen, to wan gi ng'wech bende. E kinde ma tim Kenya jotugo manigi ng'ol mar neno timo ikruok margi ne tuke mag World Championship ma ibro bagi e piny mar Turkey, jotugo ka achiel gi kocha lero ni gitimo ikruok makare mar bero duoko mane giyudo e piny mar Kazakhstan higani. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.